Batalai nyidho kaluo. Bende wakomo koso oganda keyo koso gino sirumo. Erokamano ahinya Cleophas. Aparo ni gima timore e oganda luo sani en gweth mane Nyasaye koro omiyowa ni samoro onenonwa ni jo nyikwa Ramogi osethagore ahinya e piny ka, ma koro ng'idho moro nyocha owuok ka matin, to ng'idho ni obiro en ng'idho to oyudo ka nyocha waketo kothe mopogore opogore. Kothe moko nitie ma nyocha waketo ma nyocha watarajia ni nyalo kelo mwandu, to kothe mane wawuo ni wawite Lwanda ema samoro waneno ka kelonwa cham ma nyocha ok watarajia. Koro wan gi ng'idho ma ng'idho kaluo, lakini keyo be wakeyo. Kiwuotho e gwenge mang'eny kaluo kata kiwuotho Muhoroni, Chemelil, Miwani ka, tineno ka ji sani yudo chudo mar niang' machon kabisa, ma kembe manyocha chulo ji after 5 years, after 4 years, sani chulo within 2 weeks. Nyocha mora ahinya kawuotho Muhoroni tayudo ka boilers tiyo, machine nguruma. Kawuotho chaka nyaka Homaline ma en private companies, ayudo ka kambe go loso nyaka ndeche ka bang' intervention mar chalo ka kambe machalo Ride. Nyakwa para ahinya ni areas ma gine constituencies machalo Muhoroni kata Nyando nigi kambe mang'eny kabisa ki compare gi constituencies moko e piny Kenya ka. Lakini ok wasebedo kwa yudo thuolo mar engage investors gi mar mindo wajiw gi kaka jok ma temo konyo oganda wa. To kwa yudore mwariwore gi sirikal mamaro to mar William Ruto komakore gi jakom Raila Amolo Odinga, aparo ni en ber ma nyaka jo oganda wa nyaka kaw masani gi ng'idho ni ang'o ma gidhi keto. To ka gichung' ni pod gipingo sirikal kata ni girito ni nitie direction moro ma dhi wuok mopogore gi direction mantie sani ni, taparo ni gibo ng'eyo ni onge koth moro mabiro mbele molo ng'idho man sani ni. Wakomura kuma gi ng'idho ni to wakeuru sani. Erokamano.